James Orengo yango ni romo margi ma Linda Mwananchi giko dirani Vihiga kod Kisumu biro bedo gi kwe ma giowacho. Kinde mane oloso kendo twak kod ute fwambo odhiambo ma kawuono motene rombe mag siasa mibiro bag kiny kod Jumapil Vihiga kod Kisumu. Kaluwo kamano, Orengo bende okoni Linda Mwananchi en duond bura ei ODM matero nyime dwach mosenindo Raila Amolo Odinga mar kedo ne demokrasia kowacho ni nyaka nene pok ne oneno ka Raila oting'o ODM kadhi lalore gi duond buche mamoko matindo kaka UDA kaka ne ogai mar ODM Oburu Oginga otimo. Wadonjo dala. Tek ahinya ni dala gi Jaramogi Oginga Odinga, dala gi Raila Amolo Odinga, ni ji kaka James Aggrey Orengo koko ni ng'ato nyalo keto ni ringo kae, ng'at maringo gi suraru mong'iew Obama ni ne Orengo ok nyal donjo i Kisumu. Omiyo wadonjo Kisumu kendo wan Kisumu kendo wategno kendo wanyonore kendo wategno. This is a people's movement and we come in peace and we preach the language of peace. To chieng' Jumapil nwadhi lemo Nyalenda to bang'e wan gi rally maduong' ma wadwa timo ei Kisumu kama pok otimre nyaka rally manogik mane Raila otimo Kisumu kae. Omiyo adwa kwayo jothurwa wuoguru oko to amedo wacho ni ODM otegno. Ng'ama ketho ODM en ng'at miluongo ni William Ruto. Nyaka nene Raila ne pok oting'o chama ma ODM ni dhi romo gi chama moro kata obed UDA kata obed Jubilee e State House. Chon nowacho ni nyaka ji rom kamoro diere eka inyalo wacho gimoko mowinjore. Iwinjo ni kata weche mag zoning nye ng'acha opaso nigi wach. Ne wanyisogi ni ng'ani wuondou. Sama nyo timo mano to UDA ringo i Nyanza kae. Omiyo wan wadwaro ni jothurwa obed motegno mondo wadin thurwa ka ni party madwa witowa miluongo ni UDA.